pesa je kete private insurance kan tie shane ona ikaw pesa go temu chok muno konjo jite dichiel ero kaka ne wacho ni ntiere twak manu bedo gi Eden Duale mane jatend migao mar thieth no twak e makare moyudo duoko counties awinjo ke kwano mana moko nyiso ni ntiere counties matiyo maber kendo luwo chike kaka winjore temo gik moko kaka winjore ero kang mokao mane ni kaka union ubedo ko twak gi counties ma ok luwo chik mabende temo bedo tama ok winje dwaro maru ka dwaro mag lakteche bu bedo kod gi seche moko mu wuoye kod kosen mana ng'anyo ne magi winje ni wano pang'any wano wang'anyo ka counties gi oseng'anyo king'iyo ka county ma Kiambu respond no winjore kod gi mondo gi promote gitim gi kiga mokalo to ne giwacho ne gidhi timo kaso gitimo wadmiyo gi barupe ma wan gi ni labor discussion wabedo gi discussion ma gidagi bire meeting mo dhi e court kote munyiso ni dhure ng'anyo kata kwelo madhi ng'anyo ni ok kata court wacho ni hapana ka county ujatimo gini kauro skills go dhi bedot maso ni nyiso ni court kata court mantie cause no kaka counties get moko getimo tama omiyo wane ok nyisi ni dhi ng'anyo kech kasa court nyisi dhi ng'anyo nyiso ni gidani mana yo kende ma dhi so county gi governors gi mondo winj weche gi koro winjruok mwandiko okelo nyiso ni gin gi par kata health care tiyo kata ti okochuno gi mano miyo counties go ng'anyo timore to mane pogruok mayudo gi Ministry of Health to ndalo mane wan gi ministers mokadho gi bende gin mana kamano ma uwinjoru mundik piny lakini samu wuok oko no eka gikete kabat kata closet ma ok tak ng'iye ing'iye kendo mana samu nini kiwuok ke media mudwa dhi ang'o makelo mae daktari donga wacho ni incompetency dinyi mang'eny sana mag jo siasa ma tijgi gin mana wuoyo onge tich ma gidwa ne gitim te migao no na kumicha inyawadgi chat na ok jo siasa ang'o mande bed ne otimore na kumicha ja siasa kabisa ne gi dhok ma serious in fact dhok mo ni wacho ni en daktari no mano kanya ng'eyo nikech nano ka kwene mano wacho ni registers no ko wache lakini adier manitiere ni kusona girwako siasa iti en siasa wantu ameteja lakini daktari ni bora to ne ber ema nonge bi mar siasa yero ngene office kai na ki explain position margi maber e cabinet motegno koro kana na kumijan nge nja siasa no dio explain motegno kaka mo nego beni msaido ko pen di bora nyonge tego mar wacho ni no dio duoka no dio wacho mondo gino di mal ma koro duale ne gi tego mar duoko ang'o mane nyalo miyo na kumicha di wuo motegno ma duok misara piny mane paro mane wuok onge okata en kende matimore nyaka counties kia gi marach sama kia gi majathieth timo hospital ibo paro ni hapana ok onego bene chule ikichido ka ne